Waduogo kendo nyakwar Ramogi bang' wuok e yweyo adundo kendo wan gi weche ma wadwa ni mondo wanyisi ka odhiambo ma kawuono. Nyakwar Ramogi, wan ka gi wach motenore kod weche mag mer. Duol mochung' ne kedo kod yedhe makech makelo mer e kind oganda iluongo ni NACADA Lydia ogolo paro. Ng'eni ywak osebedo ni nitiere jomoko ma mer asasa, jomoko bende tiyo gi kong'o kata yedhe mamoko makelo mer. Wachgo ok opuodho. Iwacho ni mer mer te. Koro otieno ma kawuono to wadwa ng'iyo mago mag kuong' gi kit kuong' ma bende koro timne nonro ma bende koro oyangore ni timore e gwenge mopogore opogore ma pacho ka. Ok en mana kaluo kende to kata gwenge bende ma moko gwenge ma alwora mar God Kenya bati nyiswa kaka nonro wacho. Didi wacho kare ni mer mer te. E nonro ma kawuono mar NACADA oyango ni Nitiere koda ka mer mabiro kaluwore kod tiyo marach gi yedhe mi ing'iewo ma nyaduka. Koting'o koda ka yedhe ma itiyo godo marach gin yedhe ma bende ing'iewo, samoro gin kata momiyi gi daktar to ok iluwori kodgi e yo makare. Gin achiel kuom mago moketi. Gwengewa kaluo ka ng'ato onyisi ni omer tirito neno ng'ama omadho kong'o ma samoro chongene koro onyosore mok nyal wuotho makare. Mawacho ni onge. Mawacho ni onge. Koro kawuono ni NACADA nyisowa kit mer mopogore opogore, gwenge ma ji mere ahinya kaachiel kod gik ma gisefwenyo kotenore kod yedhe ma bende mero ji ahinya ahinya nyakwar Ramogi. Mano emomiyo odhiambo ma kawuono adani mondo mi anyisi kaka NACADA otimo nonro margi. Lipot mar NACADA nyakwar Ramogi wadang'iyo gwenge ma math kong'o thothie kata gwenge motelo e math mar kong'o. Kaluwore kod nonro gi lipot mar NACADA, yango ni imbo mar piny Kenya ema otelo nyakwar Ramogi kod math mar chang'a. Magi gin kuong' ma inyuoyo nyapacho gi atamalo 11.4. Bang'e iluwe gi Nyanza e namba 2 gi atamalo 6.3. Ka Hoho mar Okak nitiere namba 3 gi atamalo 3.6. Mano kaluwore kod math mag kong'o nyakwar Ramogi. Inyalo paro ni kidhi e gwenge mopogore opogore ibiro yudo ka ji ochopo e uji to giwacho ni kawuono wadwa ni wadhi ka ng'at ka ng'ane mondo mi wadhi wagol lok. Wach mar golo lok omiyo ma nyiso ni Gwenge mag imbo mar piny Kenya ma en Western, king'iyo math mar Chang'a emotelo, Nyanza luwe kaachiel kod Hoho mar Okak kaka gin gi atamalo margi. Ka wadhi nyime kod lipot mar nonro ni nyakwar Ramogi, wang'iyo lipot mar NACADA ni kit kong'o mimadho ahinya. Chang'a, Kangara kod Andiwo minyuoyo nyadala emoyangore ni madhore ahinya nikech thoth samoro jok mametho gi onge kod nyalo mag dhi ng'iewo kuong' ma bechgi ni malo. Koro ka giyudo kama inyuoye chang'a, kama iyude amuna kido mar kangara kaachiel kod andiwo minyuoyo nyadala gi ema koro giremie kendo gibedo godo piny to gimadho ahinya. Mano kaluwore kod nonro mar NACADA. Mana ewi wachno, imbo mar Kenya bende motelo ewi mar kong'o minyuoyo nyadala ma koro jodongo kata ojende moko wacho ni in bende idhi ibilie moro gatamalo 12.9. Mano kaluwore kod lipodni mar NACADA e kit kong'o ma imadho asasa. Nyakwar Ramogi, mana ewi wach mar kong'o mimadho asasa no, kadho nam chumbi nitiere namba 2 gatamalo 7.4, ka gwenge ma Nyanza nitiere namba 3 gatamalo 2.2. Magi gin kong'o ma inyuoyo nyadala kendo imadho gi e gwenge ma kono. Kamano kaka gin nyakwar Ramogi. Ka wadhi nyime kod lipodni mar NACADA ewi weche mag math mar kong'o. Kit kong'o ma imadho bende, nyakwar Ramogi Central otelo e math mar andiwo, kido mar rwata rwata. Kido mar rwata rwata ne gin moko moting'o mago miluongo ni wines and spirits, kaachiel kod mago ma bende iboye e jwelni moko ma ilung'o nyadichiel. Mago ma bende jomoko tiso nying mar kill me quick kaachiel kod nying mamoko. Gin kong'o ma samoro kimadho to nyalo weyi ka samoro kinen malong'o, mbui ogawo wang'i. Wacho ni gwenge mag Masawa kata Central mar piny Kenya, gwenge mag God, alwora mar God Kenya kaka niwinjo ka Lydia owacho cha, ema otelo e metho ma kama. Kasto gwenge ma Nairobi oyangore ni otelo e math mag kong'o mopuodhi. Ma koro nyiso kong'o ma samoro ji go korgi ka moko yudo ka jomoko chame nyadhi ka gipako kit kuong'go. Gin kuong' mopuodhi, iwacho ni gimadhore ahinya Nairobi kopim kod gwenge mamoko. Ma nyalo bedo kaluwore kod yuto mar oganda mantiere Nairobi ni ginyalo nyalo ng'iewo kong'ogo. Par ni kopogore kod Nairobi mimadhe kong'o mopuodhi, gwenge mamoko kane oyudo ni ithoro madhie kong'o mag chang'a kod mago monyuo nyadala koting'o gwenge mag imbo mar piny Kenya kata Western, gwenge ma Nyanza kaachiel kod Hoho mar Okak. Ka gwenge mag Masawa mar piny Kenya to kuong' ma bende ok bechgi ni malo ahinya to bende bechgi ni diere ka, to gin kong'o bende ma samoro inyalo luchruok godo kigolo e pinje maoko kendo ikelo e pacho ka ma oting'o rwata rwata kata kill me quick kod moko miluongo ni Simba ma kamago. Gin iwacho ni madhogi ahinya e gwenge mag Masawa mar piny Kenya. Nyakwar Ramogi, kwa dhi nyime kod weche mag nonro mar lipot mar NACADA ni, gwenge ma ikike math. Kiko math nyiso ni iyud rwata rwata ibil. Iyud kong'o ma bende nengone ni malo ni mano bende iyudo. Iyud chang'a mano bende iyudo. Iyud ndawa ifuong'o. Samoro idonjo kata mana e obwa miluongo ni Nyasore, kanyo bende iyudorie. Imbo mar Kenya itiyo kod gik mathoth ahinya makelo mer, gatamalo 26.4. Nyiso ni gwenge mag imbo mar piny Kenya gin ok giyiero. Ka giyudo chang'a, nayo nayo. Ka giyudo machielo to gidonjo mana kode. Koro gikiko math ahinya ahinya. Ka wadhi nyime nyakwa Ramogi, gwenge ma ikike math mag gik makelo mer mopogore opogore, ugwe mar Kenya nie namba 2 gatamalo 20.7. Nyiso ni ma gin gwenge ma wanyalo wacho gi dho ngere ni Eastern, gwenge mag ugwe mar piny Kenya. Ka Nairobi nitiere namba 3 gatamalo 19.2. Nyiso ni kata obedo ni Nairobi imadhe kuong' ma opuodhi ahinya ahinya ma madhore mang'eny, to nitiere jok ma bende kiko gik mopogore opogore makelo mer. Ma nyalo nyiso ni jogi wuok kata mana e kuonde mag dak mongowore, ma gik ma ginyalo yudo gin math mopogore opogore nyakwa Ramogi. Kapod wan mana e mago ma otenore kod lipodni nyakwa Ramogi, kaka itiyo gi yedhe makelo mer ma koro ketgi e kidienje mopogore opogore, mane ma namba 1, mane maluwe kaluwore kod kwan mag ji matiyo kode. Oyangore ni kong'o ema okawo namba ka ni en ema ji temo tiyo kode mang'eny ahinya, kendo en ema koro sani oketo ji piny. Milumbe ni malo mohingo kit math moro amora makelo mer. Ndawa koting'o ndawa ma ifuong'o, mano miywayo ni kaachiel kod ndapogoro ma bende itielo e lemb cha, gin bende gin ka gimako namba 2 kuom gik ma itiyo godo ahinya. Ka mira en namba 3 kuom gigo ma itiyo godo makelo mer. Ka wadhi nyime nyakwa Ramogi, wang'i ane kendo moko kuom gigo ma itiyo godo ahinya. Bang' mira wayudo ni Nyasore nie namba 4 kaluwore kod jok matiyo kode. Oganda matiyo gi Nyasore bende ni malo. Yedhe ming'iewo nyaduka, mano iwinjo ka wawacho ni nitiere jomoko manyalo dhi to ng'iewo yedhe moko ma nyaduka ma bende kelo mer, gin e namba 5. Ka yedhe michuoyo e ler ka oting'o heroin kaachiel kod cocaine nitiere namba mar 6. Lydia, inyalo neno kaka gigi opangore. Oyangore ni kuong' kata kong'o ema okawo namba ka, kasto iluwe kod ndawa bende. Joma fuong'o gi jok ma kawo mitielo e lembe miluongo ni ogoro cha bende nitiere kanyo, kaachiel kod mira eka Nyasore bire, yedhe ma inyiewo nyaduka ma ichuo e ler, ka oting'o heroin kaachiel kod cocaine bende nitiere kae. Ineno ka oganda bende oyangore kaka itiyo gi yedhe makelo mer gi. Aneno kanyo bati ka namba 6 kanyo, thothne yudo ka seche moko e paw e alap ndege, alap mar ndege komak yedhe tiyudo ka heroin gi cocaine gini thoro bedo kuondego, nyiko ni bechgi ok ber ahinya. Sani king'iyo bende chal mar piny Kenya, iyudo ka nengo mar ngima pek. Koro iyudo ka miwacho ni en yedhe ma kuong' ma bende opuodhi, ma e buore ka to giwacho ni ma ja higa 12 kadhi mbele, en ni kuong' gi ilamone. Beche ok yot ahinya. Koro ma wanyalo pimo gi kit pek mar ngima, kaeto bende chopo mar jo apisa mago ma bende ng'iyo wechego mag tiyo kod yedhe gi. Iyudo ka imbo mar piny Kenya nitiere kuonde mo rogo moko miyudo kae milose kita math ma kamagi. Iyudo ka iduogo bodu Nairobi ka to kendo koro iyudo ka gitin mana nikech yot mondo mi obila ochopi e kondegi. To kucho iyudo ka rogo moko nitie ma giponde, ma githoro ponde mondo mi gilos thoth kuongo ma bende moko chik ok oyie godo bati. Koro magi gin gik manyiso kendo kit dak moganda odagogo. Nyiso ni kit dak ma gidakgo bende nyiso kit math ma ginyalo bedo ni gitiyogo. Mano adieri makende Lydia, ing'e ni kuong' ma samoro minyuoyo nyadala gi gin mago ma samoro inyuoyo kuonde ma otimo bunge mondo mi ponde ne bad sirikal. Omiyo kata ka samoro inyuogi kata ei aora, tiwinjo ka sigana mar aora no ikete gima lich, ni thuol moro none kanyo, thuol ma nomuonyo kia kwar gi ng'a ma ndalo mane. Koro miyo kata mana ji ok nyal chopo kacha machiegni mondo ochiw thuolo mayot mar nyuoyo kong' ma inyuoyo nyadala gi. Gin sigana ma samoro inyalo yudo nyakwa Ramogi. Ka wadhi nyime kod lipodni mar Nakada, wang'e kaka lipodni oyango kwan ji ma yedhego miyo midhiero. Oyangore ni e piny Kenya ka nyaka gie sani, kong'o kelo midhiero ne dhano maromo milion 3, 199, 119, kendo en ema otelo nikech kaluwore kod kaka ne wasewacho motelo ni kong'o ema itiyo godo mang'eny ahinya e pacho ka kokawo namba. Okelo midhiero ne ji milion 3, 199, 119. Iluwe gi ndawa ma ochung' e milion 2, 305, 929. Kamira ni e namba 3 gi 964, 737. Mago kwan mag jok ma metho kata tiyo kod yedhe gi makelo mer osekelo negi midhiero. Kaka wamedo dhi nyime bende kaka wayudo ka midhiero ni bende kwan ma samoro yudo midhiero ni dok piny. Nyasore osekelo midhiero ni ji maromo 518,807 ka yedhe mag nyaduka koting'o mago ma ichuoyo nyaka e ler ka Nyakwaramogi osekelo midhiero ne ji maromo 60,407. Mano kaluwore kod lipod ni Nyakwaramogi. Wang'i ane ni to ji kaka tiyo kod yedhe makelo mergi ahinya to njaga ma en nyasore itiyo kode nade e kor gwenge. Oyangore ni nyasore madhore mokalo e boma maduong' ma Nairobi kod alwora mare. Abiro nyisi samoro gima nyalo miyo ma nyalo bedo ni timore nikech oganda mathoth ahinya to ojende nitiere kod gombo mar bedo gi ngima makare. Gibiro e boma kata gidhi e boma mondo mi giyud dongruok to giyudo ka koro ok ginyal chopo ka. Chandruok mar dang'ni mar paro donjo. Koro gimanyo gima ginyalo samoro kwe godo wigi to ok ging'eyo ni ginyalo medo hinyore ka gitiyo kod nyasore. Omiyo gidonjore math mar nyasore ahinya. Mano emomiyo samoro Nairobi kaluwore kod kuonde dak ma samoro yuto ji nie piny kaachiel kod weche mag rem bedo gi tije kod mamoko, timbe mag mahundu ma bende medore kaachiel kod rowere ma ojwang' maonge kod kuonde ma ginyalo betie ma iluongo ni street families gi dho ombogo. Nairobi otelo gi jok matiyo kod nyasore gi atamalo 6.3. Nyanza nie namba 2 gi atamalo 2.4. Kadhodh Nam Chumbi nitiere namba 3 gi atamalo 1.9. Maendi nyalo nyisi adieri gima yangore. King'iyo Nairobi, ng'iyo gwenge ma Nyanza, Kisumu en achiel kuom bombe madongo kaachiel kod Mombasa bende Kadhodh Nam Chumbi bende en achiel kuom bombe madongo. Nyisi ni kama gwenge manitiere gi bombe madongo gi chal ka gima nitiere kaka thoth ji tiye kod obwa kata nyasore. King'iyo kacha Nyakwaramogi ugwe mar Kenya, mano gwenge mag Eastern nie namba 4 gi atamalo 1.5. Koro wang'iye kaka ji kit chwech mopogore opogore tiyo kod yedhegi. Kaka ji madho nyasore. Ma koro wang'iyo nyasore owuon. Oyudore ni chuo ema tiyo gi nyasore mathoth ahinya gi atamalo 3.9. Ka joma mine bende koro sani samoro chwako wigi gi atamalo 0.3. Ma nyalo ting'o kata mar rowere manyiri ma samoro pod romo ka kod kacha kendo weche mag aola bende nyalo bede mamiyo samoro kwan mag joma mine matiyo kod nyasore nyalo bedo ni ochopo 0.3 atamalo kaluwore kod lipodni. Lydia, mae kaka lipot owuoyo kendo kamano kaka inyiso kata kamano kaka weche oyangore ahinya ahinya kotenore kod weche mag math kod kit gik mamero ji kogol lipot makama kod riwruok kata duol mochung' ne weche mag kedo kod mwandugi miluongo ni NACADA. Bende nonro Nyakwaramogi Ajwang' ok wogole mondo koro wamed piem e kaunti ka kaunti mana bende dhi madhi bati to nitiere bende kethruok ma yedhe gi kelo. Omiyo ok en gino maber tiyo gi yedhe mamero ji nikech gin gigo ma bende kisekete ng'iyo to ahinya to bende ka kori ionge nweng'o makare minyalo yudego to kendo ichak idonjo e weche moko ma ang' ichop idonjo mana e od ang'ech. Mer kelo ran. Omiyo ng'ato ang'ata ma paro ni mer en nyadhi daher mondo mi anyisi ni mano emomiyo riwruok kata duol mar NACADA yango midhiero kod kwan ma yedhe makelo mergi osekelo ne oganda ma thurka. Haya, kwa we nonro Nyakwaramogi Ajwang' wang'iye sigana machielo. Wayudo ni japiem mar nyamburko mag Safari Rally Maxine Wahome osetimne pim kendo